Machini kendo nyakoro mgajuange kala TV kinyiri market kod maendi anyato batheni eri mano mar Nonro mar Oboke bang' yudo kelo weche manyien nyere machok mokalo kanyo. Kata kamano waikwayo ng'uono kendo wago mos makende kaka familia mar kala TV kotenre koda ng'ikruok mabende wabedo go chien kanyo. Higone joka nyana mos. Yes, mos makende kama mura mauntiere kaluwore gi mago mok nyal keng. Nyakoro mago gin molos kod lwet dhano, gin gik ma jachikre to jaruogre samoro gi nyabagi kokibedo angech. Kata kamano wagon nyasero kamano ni waduoge yamo kendo wategno molo kaka ne wategno kabisa. Good morning kamoro moro maintio kinyiri maket kod maendi nyisani gwenyoru nade kamoro moro mainti jogo eko mantiere Kiliti Ombei School kocha Kiliti School Ombei. Good morning pinyuru kodu nade ucheo machalo nade kinyi makawuono ni mar teacher Dick tarik enadi mar teacher Ngwen. Oh well, Thursday, but it's a bag. Yes, tarik na parko na renya karunga juanga geno ni room makare koth chugwenyi koso timre nade gikono wani to be koth gogdala dalili mar koth osechako neno gweng' kono koso poduka ukatu to be ji osegolo kwer ji osebano bad shirt. Yes. Girie kamara ni ji osechako bano bad shirt kinyi ko kinyi busechako bedo molil eke yud gimi ketango e dogi nyakoro mo juang. Good morning from Siaya County agino nuchie maber wati bedo koda wuot Siaya County more twak kawuono tielo mokwongo mano jagoro maduong' mar Kupete badindo mar Siaya mano migosi Agot. Yes. Omedo wadhi twago kinyi maket kod maendi owacho na ni ene boma makisumo osedonje boma makisumo ochere nyo kaka ga ngire nyongo opango kabrus kendo pie yonero makare jo kauno kimuso jodala je Oma Bay. Good morning ucheo nade kain wenge ko mag Suba South Suba North duogo ko yugi koni ucheo machalo nade Oma Bay County kama mora maintie Migori County. Good morning agino nuru maber rongo kama gambo nyatike mwalo wuotho gik molo Migori agino ucheo maber Rapogi joge kuma bende ogo tong koda St Joseph School Rapogi. Good morning Kanga machine agino ucheo nuru makare. Good morning Kanga machine Oma Bay Migori County duto kwa ujumla wa moso ukendo waroko wechenro ni gilwedo areyo machiegni uru Siaya County waroko wechenro Kisumu County kikudong chien chenro kama mrama uti waroko wechenro mondo mi wanyal neno ni to weche chalo nade. Oboke makawuono Oboke areyo wudwe gini oyudo thuolo kinyalo go wangi Oboke nieri mano mar The Nation mokwongo en marara iri ni eri ma picha ne odhien kanya kola mgajwa bathoni eri mar Standard the same mana picha chien no ero mar wodwegi marandega ni eri ma tipo ne odhien kanyo nyakola mgajwa utimo ne Sifuna marach wacho de wanga jopati wange mora chiel odwa na chiel lakini odika chacha kanya thini obodho matin iriembe koseduoke e line nyathi kata ka iluoko e karae to onjao pi itimo gana ok pi mipuko tiolo manyien to nyathini to pod mana mari mano mana pachwa kindalo tuwa wacho ni pach jondiko opogore gi pach jo somo. Exactly Ite mokwongo fallout ODM rebels plan new parallel meetings defiant Sifuna fire we me wacho ngama defiant en ngat ma kwinj weche wuongi ngama nyalo stand onyalo chung mo wach pache ngama defiant ngama onge luoro ngama chung kendo ngirore pach wacho na kodi wacho kanini Edwin Sifuna's 8-year tenure as ODM Secretary General was cut short yesterday after party leader Oburu Oginga moved to assert his authority following a rebellious streak by the Nairobi senator. The Orange Party's plan to leave the Azimio coalition will also trigger a tussle for lucrative House minority posts. Maro itene mo ko wonya kwa mngajwa ngite marario ma Daily Nation and kanye crisis for many parents. Meals provided by a learning institution under the school feeding program are the only ones they have access to every day. Empty plates, empty desks struggle to keep learners in school as meals
riddled. Yes. Wancho lingaji kod nongno sechako chamo nyithinde skune opogore pacho kaindi. Anyate Baringo County, Turkana, Uasin Gishu, Garissa, Kilifi counties have been hit by drought. A bowl of githeri or porridge is the ultimate incentive for school enrollment. Ka onge nyoyo kod nyuka mima the school to nyithindo ok dhi somo e skunde mabende yudre counties go kuma Baringo, Turkana, Uasin Gishu, Mombasa, Kilifi. Mombasa chapa gani be? Nani koketika? Simwataka kwenda Mombasa ni mjivinjari. Likizo huu wa Valentino mwaenda wapi? Mombasa. Mombasa raha. So mlipot market kwa manya kwa magajong iteno ero mara re nya kwa magajong en lipot molak nya ke ite mara dik. Angomo mako migosi Julius Ogamba kanyo. Our 7 bills approved by cabinet will transform the education sector. So nitiere winyruok moko ma jatend migao mar somo migosi Julius Ogamba koro tudonje kora kajo kanyo e sector mopogore weche go mag somo mabendi geno kanyo ni bro bero sector no mar somo e pacho ka. The government has officially set in motion of a radical transformation of the education sector by improving 7 bills including the merger of key parastatals and fundamental shift in the placement, funding and assessment of the university and TVET students in Kenya. Yes. In your local autonomy, Monominon report bucket called Manama Benentia 18 euro mara day. Kite Marangwen, Tia Watmuma Kowani. Ite Marangwen, Wanakanogi ODM kicks out Sifuna, targets Uhuru and Kalonzo Alice in house punch. Manitoni en malawach kotendeko da duondo buchi samaro DM mabendi saniko no kwedo kwira oko jagoro margi manomigo Sirin Sifuna. Dramatic ouster of party ST looming, changes in house lay bare party in transition where loyalty test, coalition infrastructure and successional ambitions are colliding. Yes. Do you know that lady? I don't know her. You ever met her? I've never seen her. What was her name? I'm still wondering. Anyway, I forgot even her name. Somebody Omanya. It should be Omanya. Manok, open your me, or Katamoshimiwa. Mabini noka oko migosi Edwin Sifuna. Kanya mbunge. Use adega kode kapora mora. Ani noka ji complain noka kalombuyi mo pogoro. Anyway, mano patch jopi. Jopi ya noka golo patch ki mo pogoro kanya. Yes. But ODM por the chaloni por the dim keto lokruok moko kendo mbele ka. Ewi joka watakani Uhuru and Kalonzo Alice. Jogo mabende koro tuchigni gi Uhuru gi Kalonzo maluore gi pogruok ma ni Azimio la Umoja. Yes. Njineno kanyo ka Azimio la Umoja no keto kanyo o chenjo kanyo telo omi Kalonzo bedo kanyo kaka koro gai mar Azimio la Umoja. And ODM is not happy about it. Mano Uhuru and Kalonzo Allies nyakono ngojong nyalo somo report market kod mano iteno ero maradi itemara beach nyakono ngojong yutolo mari e piny maduong' manyalo penji nyakoro ngojong biparo ni okang' mabende no kawo kod duond buch siasa mar ODM nieri en okang' makare, en okang' mabende nyalo biro neno ni duond buch siasa mar ODM otegno koso dhi nego duond buch siasa mar ODM parno nyalo chwalo no ote market kod magi yore mag tudruok e lony manyasani Kala TV live Facebook kanyo adisomo ote ni thuolo machok mabiro mbele kanyo pachi nango kotende kod akichoko mar migosi Edwin Sifuna kaka jagoro duond buch siasa no ero mar ODM 20 years strong to gisewito oko jagoro margi. Ite mara uchiel en kanyo nango Ruto defense is track record in the north. Ker mapacho kala Sir William Ruto do chelo manyore ne gwego mag Garissa mabendo defend chenro mopogore mag dongruok ma wacho ni osetero e gwego mag Garissa. President William Ruto has dismissed criticism from his former deputy Rigathi Gachagua over the government development record in northern Kenya, branding the opposition leader an idler. Tola kuoro onge gibado tim. Yes. Inya somo mano iteno ero mara uchiel nyakoro mga jwangi te mara uchiel te lendo nabedo uke county nero makirinyaga lendo mbedo uke county nero mano mar Kajiado ite mara birio report wacho nangane no Sakaja. Yes. Lem Sakaja.
Report was kind of same but different. Deal to seed Nairobi function to state mirrors NMS pact. Nairobi ka chalo gima weche nitiere. In his address yesterday, Mr. Sakaja insisted there had been no surrender of authority. Nairobi Governor Johnson Sakaja is facing mounting political pressure after confirming that his administration is partnering with the national government on key functions. Tije moko mabende county timo mabende Sakaja notinge bade mogo ne piny owacho mamalo mondo miota. Mondo mi makoro ta. Koro nyalo report makamano yude itendo ero mara bedo nyakwara mugajwan. Itendo ero mara boro en wach motenore koda why opposition may ditch Azimio ahead of elections. Determined to form a strong alliance to unseat President William Ruto in 2027, the United Opposition is prepared to abandon Azimio as its electoral vehicle in favor of a new coalition framework. United Opposition spokesperson Dr. Mohisa Kitui, a member of the coalition, Inaksako, confirmed that reviving Azimio in its current state form is not under consideration. Yalo somo report market called mano eitimara bor weche gweko maga Azimio kabende giditiyo kamano koso idhi wuoyo kweka gi gundu moro manyien. United Opposition spokesperson Dr. Mukiza Kitui tipo mare onyiedh kanyo nyakwara mojwang. Ite maro chiko gir mana lendo ma opogore opogore thuolo mari mondo mi go wangi lendo market kod mago. Ite mara par. Ite marapanyro aneno kanyo ka lawyers term upheld in Kenyan link fraud case. Lawyers term upheld. Endo kanyo ni ni thuolo mari matich pod ongirore. Yewacho kanyo ni a lawyer has lost his appeal to reduce an 87-month prison sentence by a US court for swindling money in a global cyber scam ring under the fraudulent sale of property in Kenya. A three-judge panel affirmed the district court's 2024 judgment against Hassan Abbas, who hold an Illinois law license. So manu itini Roma rapar nyakolo mojong bata kanyo aneno kibe mro kanyo ngoni Edwin Gidinji otimo nango wacho ni forgiven you. Edwin Gidinji says after false rape claim jail sentence. What do you mean? Have forgiven you? Edwin Gidinji says after false rape claim jail sentence. What happened? Ni wacho ni negi hango ni kebeni kebeni no yangne kanyo ni nitiere kaka ne odwanyo record nyadendi moro kanyo kama bende bura no di, but I'm just wondering ka bura di ma court yuri ngani is guilty kane ok guilty mano penjo ma bende no yuri ni ok guilty so en guilty kecho wacho ni I have forgiven you. Edwin Gidinji says after false rape claim jail sentence. Yes. Life as Edwin Gidinji knew it changed the night he was summoned by his grandparents and accused of raping his younger cousin. The allegation was a nightmare he never imagined possible. This happened in November 2023 during the school holidays. Edwin, then 18 years old, Form 4 student at Gihuti Secondary School, was visiting his grandparents together with several cousins in Mukurueni, Nyeri County. The Nyime, they shared what? They shared meals, stories in comfort of their grandparents' home. Nothing about the visit suggested that it would end badly. One evening after supper, as everyone prepared to retire for the night, Edwin was called into the sitting room by his grandparents. The meeting that was held unusually late at around 10 p.m. unsettled Edwin. He sensed that something was wrong even before a word was spoken. That is when his grandmother dropped the bombshell. One of his younger cousins had accused him of rape. Report wakabanje kwa mgojongo itendo yo mara partner kwa mgojongo ngini weche gwe kuma gudi nduo kuma koni kwa kocha
inyalo paro ni komako kebe miluongo ni Edwin Yeri to bor kodi mage moko kuom weche mabende wasebedo kwa wuoye kaendi. Ite mar 12 ite mar 12 wacho koni ni Kenyans corruption crisis entrenched data reveals. Kenya battles against corruption in entering a trouble phase with new international data indicating that graft is not only persistent but increasingly entrenched. Weche mag mibadhi donjo matut pacho kaendi kendo migepe kata sectors kweko opogore inyalo yudo thuolo mar mondo misom report maket kod mano nyaka mga jwang'e ite mar 12 ite mar 13 gin lendo beko ma opogore ite mar 14 gimoro nyakite ite mar 14 nitie lendo then nitiere kanyo fear what fears of a cover up as Witima Church attack Brob stalls. Witima Church mae kanisa mane omonje migosi Gashagwa kachiro koda Kalange. Investigation into the January 25th attack in Witima Anglican Church remains clouded in secrecy, raising concerns over possible collusion between rogue police officers and armed civilians. Continue. During the assault, worshippers were reportedly targeted with live bullets, tear gas, and stones. Vehicles were set ablaze, and Democracy for Citizens Party leader Rigathi Gachagua and his supporters are to seek escape routes through nearby bushes as attackers rampage unchecked, with the area police reportedly inactive. Negilinga gineno ka kede mane jalup sen piny owacho machon ne irony go e kor roth jose luongo ni roth ing'ero irony kode e kor roth nyaka moga jong jose yawre uru iteno iro mar 15 nyaka moga jong report e kotenre kod a deadlock. Council of Governors accuse senators of extortion, political witch hunts. Which one starts? Political witch hunt, intimidation and harassment. Waneno kanyo nyoro ka governors akoto chiwo kanyo nying senators maro mangwen. Giliek golo gi oko. Chiwo nyaka nying senator na. Nani? Musa. Yes. Musa timre nade? Gina achiel kuom senators makoro governors wacho nitiere kaka ok dhi kodgi maber. Godo wigi ka oluong gi e panel no kaito nitiere kaka ikwayo gi pesa backdoor. Governors have escalated their ongoing tussle with the Senate by naming 4 senators they want removed from the Senate County Public Accounts Committee, CPAC, over alleged extortion. In an official letter to Senate, Speaker Sulwemokinyi yesterday, the Council of Governors (COG) identified the 4 senators. The council stated it will not appear before the committee until the senators are removed. We have withheld the names for legal reasons. Who has withheld the name? The Daily Nation? The Daily Nation. The names were out there. Daily Nation, are you engaged? Daily Nation. You are engaged. Someone will bear. You are engaged. You never know. Mago your clients. King man, you don't get. Someone bear. You are engaged. Daily Nation, kamano. Itemara parko rochel nyekoro mugajua new police unit and return as state Kenyans. What did I read anyway? Magipach jundiko gipach jo piny ni kanyo. Pajo ndiko gipach jo somo nyalo ko thulu mari mondo minon weche maket kod mano. Parliament stifling war on graft ndiye kanyo, remove data silo to boost medical care ndiye kanyo. Itemara parko la beri osiepenika aneno ka gintiere kanyo. NMS. What is NMS? I think this is the Metropolitan whatever in Nairobi County. Nairobi Metropolitan Service. Nairobi Metropolitan Service. And the option is usually sign or sign. That's the only option. You sign or you sign. Okibe moro kangolo no nge. Okibe moro kangolo mida yani. Oh ide. Ko makumute. Either you sign or sign. Machalo from Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko. Oh yeah, sure. Oshalo Sonko. Same Sonko emawa chone sakaja penkani you sign and sign. So in Nairobi there's no bargaining. You just sign.
okil moro be miye kalam mano nyalo bedo jagoro mare kalam nolwar miyaye gini nyaka okete ang'o jakete koko ni thuolo mar mondo mi non weche go kuma katun nyaka mo jong'ite mar 18 wan kanyo gi barupe mopogore opogore kaachiel koda kama nene manotimore in the history today. Somne joka nyanam ni chieng' tarik 12 higa 1999 dwe mar ariyo ang'o manotimore? Mombasa Mayor Najib Balala resigns, saying his decision was final. No, it's over, he told the nation before formally stepping down as mayor and nominated councillor. In his resignation letter addressed to local government minister Professor Samungeri, Balala cited lack of government support and alleged sabotage by some councillors. His resignation sparked anger among residents and investors. Report makamano ndiko da nyadendi Aniel Njoka ikaw thuolo mari mondo minon Oboke maket kod mano mantiere kanyo. Oboke mambalang tere weche go mag somo CBE Connect nyado thuolo mari mondo milu weche maket kod mano Oboke mambalang weche mag somo ema no kodhi nyimele kanyo gibegi nitie kod aga jagi moro kanyo giketo nyaka mo jwang tiere kanyo penj kanyo mar English kanyo paper 1 paper 2 English paper no chuko paper 2 thuolo mari mondo minon weche go eko ni to Oboke mambalang mantie kanyo kod mo jwang ite ma mbele kanyo mar 20 kod achiel up to 21 page en kanyo report kotende report moke counties wa Nakuru ang'o timore. Traders murder triggers security concerns. Mano gwengo mag Nakuru. Resident of Kasarani Estate in Naivasha demanding urgent police action following the fatal stabbing of 44-year-old fishmonger. The killing is the latest in a string of violent attacks that have heightening fear over rising insecurity in the area. Kautulo mari mono misom kotende kod report maket kod mano Naro kang'o motimore? MP's query county's control over Mara Park fees system. The Naro County government does not have control over private revenue collection system that handles over 5 billion in annual own source revenue. Revelation from a Senate committee hearing indicate. Governor B sued over one over 15 million bill for construction of a private property. Mano was in Gishu Kocha inyasomo report kotende koda migosi Jonathan B mabende sanikoro ochwali do kotende koda mibadhi mar omenda makori duong' ma 10 million apart koda beach. Turkana Noka had suffer massive losses as bandit trade drought refuge. Kore wacho kanyo ni jogo mosebiro ka kelo tulo kinde ka gimo joga mana gwego e koma kech nitiere. Some people are weak, people are suffering. Brenda, yes. In Bomet, the county assembly has directed its gender and health committee to investigate allegation that a medic raped an expectant mother at Chamaner Health Center in Bomet East. The committee are to report back within 7 days. The incident reported on January 19, 2026 sparked criticism of the delayed action and claims that some officials tried to suppress the complaint. The woman under the care of a relative was allegedly assaulted in an examination room before being transferred to Longisa County Referral Hospital, where she delivered safely. Okay. How is this even possible? A pregnant woman is in labor. Is in labor. Gine nyaka damu tigo gine. Ngano ningo kaune unamo mager kabisa. How pain, Hey. How did you feel? Embarrassed? That is so embarrassing. Some people are inhuman. She was even in labor. Hey. How do you do that? Angatimbre gwasi. Gwasi Hills face rising pressure due to farming settlement. Hey. The Gwasi Hills in Homa Bay are changing with each planting season as terraced farm climbing higher and new homes spring up along the slopes. Terraced farming creating slab platform on steep land help curb soil erosion and return water, but the steady expansion is reshaping and landscape. Ugedo kunwiburu.
koro chalfe gi malo ombekni. Mano wach jogwasine bosomo ite mar 22 Sakaja timrena kendo. Sakaja in hot water as audit flags questionable use of public funds. Sakaja. Oken Sakaja to Ensifuna. Lem Sakaja. Nairobi County. Nairobi trending. All on wrong reports, Oleni. International Regional Project for the beach Kenya kwa Mugajwang. A tropical cyclone hits Madagascar coast, claims 9 lives. Yeah. Ntia Kenya kaka gimoro milungone NH tropical cyclone. Okenga ya moro maluorre. Auka. Auka ngonoji. Munego kanyo ji ochiko. Mano gwengwe ko mag Madagascar. E piny Madagascar. How are we calling that thing in our Dulu? Tiyo kakilungle. No, we are not forgetting. Nyakoi. Not really Nyakoi. There's a simple name for it. Opera better to cow gik moko. Nyakoi chen Mardiana. Mardiana. Kalausi. Kalausi. Only Uganda Painero Madagascar. Kalausi. Then 10 killers, Canada record deadly school shooting yet. Deadliest school shooting yet. So manu itenero mar prario koda bit nya koda majon itenero mar prario koda uchel gin lendo mopogore kanyo magoala prario koda birio gin weche gi kuma goala. Treasury sets new deadline in single bank account bid. Nyalso mano itenero mar prario koda birio. Itema prario koda boro gin chego ko mag stock exchange ta komela ringo bomandire ma Nairobi kod pinje go eko ma okonye kod Mogajwang. Itema prario koda chiko agaje meli koda ngoa kanyo kod kwante kanyo ko thulo mari mondo mi inon weche maket kod mano pradek gin lipode go eko motenre kod oil nige kuma adundo matimre kanyo pradek kod achiel aneno kanyo yamo magoro lalo godo yamo bende magoro lalo godo itimo kwongo mar yamo magoro lalo kane kantie kata machiegni aonge itemar prario bitie kata jokata doti machiegni kodwa kauno to bor kodwa kwaneno makalume nyalo endiri wana kai gi madam Baka Anyango Ogera Yauri constituency county. No, leave alone that. Page 33. The lowest one. Yes. Japunch. Ma Japunch. The teacher you are saying is here. Florence Achieng Okoth. It is with profound sorrow and humble submission to God's will that we announce the passing of Florence Achieng Okoth, Chief Principal of Moi Girls Sindo High School, whose visionary leadership and decades of serving transformed Kenya's education sector of service. Born to Councillor Moses Okoth. Florence Achieng Okoth's leadership, faith and devotion, family and education remains enduring legacy. Her life reminds us that true greatness is measured by the love we give. Sindo ingeyo? Yes, I think this madam, we have worked with her. And in a way she was also a principal of Nia Girls. She also passed through Nia Girls. I don't know, Kanyoko land match Madam Florence or Kotne from Mogajwang. Watimo Mos. Ni Kisumu ka? Dingine ndi Kisumu? Aga Khan. Yeah. Ingine ndi Kisumu Aga Khan. Brogole tarika para kwa dek February. Brogole ching tarika para kwa dek. No. That with the team mass. This Saturday? Yeah. This Saturday? When are we having Valentine Day? This Friday. You go Friday? Yeah, you go there. Like Valentine nika wacha to JCBK mi paro. You go Friday 13th. To ike wasa mjoka na mgini. Ringre Madam Florence Achieng Okoth, the body will leave Aga Khan Mortuary Kisumu on Friday 13th, February 26, followed by a requiem mass
at St. Teresa's Cathedral, Kibuye, at 2 p.m. Yeah. A night vigil at our home, burial will take place on Saturday 14th, Tiangyo era. Yes. With a ceremony at Bukuna Secondary School. Ukweli Kajulu, Mao. Ukweli Kajulu from 9:30 a.m. followed by a private interment at her home. Nyasi timo Bukuna. Yes. Inye Bukuna? Abuteni. Agino kinye. Not far from us. Bukuna is just near Kowego. Do you know Kowego? No, where the accident frequently happen. Just somewhere up here. Okay. I know the place. One kaka jokopere wacho ni ler mondo rienyne to Nyasaye mondo kan chuny Madam Florence kamukwe. Ite mar pradek kod ang'wen nyaka mga jwangi ni weche geko mag tuke. Uganda timre nade? Ugandan SI's glory. Ugandan Joy Cheptoyek celebrates winning the 10,000 meters women final during the Athletics Kenya National Championship at Ulinzi Sports Center Complex, Nairobi. 21st. Ite mar pradeko damen ka uthulo mari muni non weche go. Gima pradeko the beach. How American football is finding an African accent. Yes. Oh. Somano ite no ero mar pradeko the beach. FKF Premier League. Clubs make 140 players transfer. Binya so mano iteno rumugi kanya kon mugajwan. Aneno kanyo tipo mar Benson Omala. Ratego moro meno ni kona kani. Mano wud Kisumude. Nairobi United new signing striker Benson Omala. What ni yude? Yude nyala mago yude. Iteno rumugi kanya kon mugajwan. Nyamin en wach mane mantie Sevens power forward Okoth back in the fold. After 14 months out with injury, Oilers player works his way back to Shujaa with intent. Yes. So mano nyakolo muge iteno eromo gi kanyo mar predict kod auchiel nyakolo mga jwang lipode market kod mano nyakolo mga jwang. Kanyo bende mudo chopwe giko mar nono Oboke mano mar Daily Nation nyakolo mga jwang kiyenwa to yomod pi machoka waduogo wanone magu mabende osieko iteno ero mar Oboke mano mar The Standard. Ilunga Jesus Aduya Wolseme kachil kod an Brenda Genyo anyasuba. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. En Jumapil mogwedhi waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo motore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. Sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love, oh God. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona wadhi e od wuora. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi.
Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. En Jumapil mogwedhi, waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo ma otore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. E sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity Tunayo nafasi. to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love, oh God. We bless you. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona, wadhi e od wuora. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. En Jumapil mogwedhi, waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo ma otore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. E sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity Tunayo nafasi. to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love, oh God. We bless you. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona, wadhi e od wuora. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Sila machielo nyakor mgajwang machiegni kendo tielniri mabende wayudo oboke niri mar ariyo mano mar the standard newspaper mabende onyedhore odiochieng' ma kawuono. Brenda Watang ne oganda jokanyana pod wantie mana kae kod migosi Edwin Sifuna. Report yango kanyo ni jogi otimre crucified for boldness. Ogure nikech nochung' motegno kendo mongirore. ODM has plunged into open revolt after Secretary General Edwin Sifuna was ousted for challenging covert talks with the President William Ruto. The party's executive committee said it had enough. It had enough of his dissent, replacing him with Busia woman representative Catherine Omanyo. She's the women rep. Ma county Mabusia. But she's not talkative. She's not evident. She's Chinyamaji. But the purge has exposed deep fuses with the allies accusing the leadership of silencing critics and mortgaging the party independent ahead of 27 polls. The decision has thrown supporters into disarray, with many saying they will consider their stand after their leaders give a way forward. Report market korma untiere ite marangwen kanyakla koda ite mara beach. Ite ni mara reo nyakla mngajong in weche. Farmers watch in despair as area's food basket dries. Irrigation scheme that communities depend on struggling as Kerio Valley water shrink. 750 what? 750 acres irrigation scheme, the hope of pastoralists savaged by perennial banditry. Some report market code manya kono mngajwang ite no ero mara reyo o lak nyaka ite no ero mara dek nyakol mngajwang Mbadi, we can't gauge drought's economic toll yet. Mbadi watukanyo ni original gauge kaka drought kata mana horo sebedo ka chamo oganda jo Kenya anyato mago mantiere North Rift. Treasurer CS says government has allocated 9.5 billion for drought response. Mara riyo wacho na kanyo kendo. Wacho kanyo ni country faces worsening drought after failed October-December 2025 short rains. Despite worsening drought that has left over 3 million Kenyans vulnerable, the government says it has not yet fully assessed the projected economic impact. Government okunya katapinyo wacho okunya niyo ni ngajini oseinyo ji marom nade mapio pio kanya ngumo timbre Meru ite mapiny kanyo. Meru theft of power cost entry 1 billion. Mombasa police assure Muslim of security. Gonge kama Mombasa nyalo somo kanyo. Bungoma Kibabi wins 2 million research grant. Laikipia calls for supply hospitals with drugs. Maana kama Bungoma Kericho county traders locked out of market. Grocery traders in Kericho town have yet to begin operations at the 240 million Kericho municipal market. Nyige donegi inyalo yudo report market call man ite mara day kitenero mara ngwen wan kanyo Edwin Sifuna is unable to take criticism. ODM kicks out Sifuna as spokesman. The party's executive committee said it had enough of his opposition from within. He was replaced by Busia women rep on an interim basis as Secretary General. Makojolo, Harold Odhiambo, Chief Biru Mar Standard, Harold. Yes. Take part of story market call mano. Ya from Harold Odhiambo kanyakla koda migosi Brian Kisanji. Duto monde kwa reponi riku ke county Kisumu. Report market call mano lak nyakite noero mara beach nyakola mngajwang titipo kanyo mara youth leader migosi Oburu Ginga. Kagintiere ODM neck meeting in Mombasa Odiochieng' Manyoro. Maiteno Romara Uchel. Watoka ni Sakaja seeks help from State House in a deal similar to Buddy's tenure. Nairobi Governor Johnson Sakaja inspector guard of honor on Wabera Street during the annual State of the County address. Emmanuel Kanyo deal with President Ruto will see city governor give key function to
national government. Report manamane walie ko ni bele kanyo ka bende report ko yango ntie tije moko maksani koro bembo sirikand county ne roma kanye ma Nairobi gidhire ne piny owacho mamalo. DPP wacho nango? DPP wants son, 2 lawyers and pastor in dock over forged will. The Director of Public Prosecution and the Directorate of Criminal Investigation DCI have asked High Court to dismiss petition seeking to halt the prosecution of 6 suspects accused of forging the will of the late James Boro Karugu, Kenya's second Attorney General. Inyasoma report market konano ite marabiro nyakono mgajong. Ite maraboro Ruto's 4.7 trillion budget hits harsh reality as income lag and debt source. The National Treasury has unveiled record of 4.7 trillion budget proposed for the year 2026-2027 financial year, but the ambitious spending plan is colliding with the stubborn reality. Isoni omenda kore like muket nero samoro nyal konyo ganda jo Kenya nyakono mgajong kata kakibo yude en mana sigana ite baro chiko which is SHA won't pay for overseas treatment until new rules ready. Ano kanyo ni SHA Chief Executive Officer Masi Mwangagi. Wacho kanyo ni SHA koro tok bichulo na jo Kenya ma yudo thieth e pinje mao kwa nyaka kungulos kanyo rules manyien kata chike manyien. You know Mwangangi? Mapera inya. The corona lady. Mapera nalo corona. Na kwenye kanyo koda Mutahi Kagwe. 6 injured after wall at a construction site collapse. At least 6 workers were injured when a wall at a construction site near OTC in Nairobi collapsed. Did you report no Nyoro? Yes. Musa inyane oganda mbele no you late. Ite marapar? Cabinet clears merger of education agencies in major sector shake up. A major changes are in the offing at the that could see the merger at the key student financing and placement bodies. Emmanuel report mibro somo iteka marapab. Geoffrey Monari, Higher Education and Loans Board CEO, PS for the Higher Education British Inyangala before the Senate Education Committee on March 20th last year. Exactly. Kautulomari Monday some reports market konma jo help gijo dinga help. Ite marapar ko la chente lendo muntie kanyi ite marapar ko la rio usipnicha do thalo sunage pat. What do you learn there? Mai makawuno ni Rigiji. Mai rigiji. Namado thalego pat. Go pado ni pato kata ete mosuet. Osende no matai koso rigiji tero pinyo wacho matai. Nyalo bedo. Nyakoro mogi kautulo mari mondo mi ingi te marapar ko dario ikono ni ngamutingo pato madwa thalo go rigiji to rigiji ni okete ochalo sola ma ko thal to barre. Otin. Chendo to tin. To yeng. Okay no. Penjo ite marapar ko dik penjo nango. Should Nairobi dam site be relocated to Ruai? Mane penjo kanyo. Where's Ruai? I know Ruai University. It's called Ruai. Yeah. Njalo somo penjo maket kon mani ite marapar ko dik ne ko mgajong ite marapar ko dangwen. What should be done to reduce high cases of police brutality? Angoni go beniti mo pacho somo kod pacho ndiko. Yes. Ntiere kanyo kaka monti kanyo ma obila kolo keto nyaunyo e to Kenya kod mgajong ite marapar ko da beach benegin mana lipode mo pugure ODM can't be in opposition government simultaneously. They have to choose. Whether to be in opposition or in government. Exactly. Itenero marapar ko da uchel gini mago mabendo timre counties wa. Faria's missing girl's body found inside pit latrine. Residents of Kianjogu village in Madera are mourning and outraged following the discovery of a 9-year-old Shantella Wangururu's body in a pit latrine days after she was reported missing. How? No story mari nyathi manyako manja nolal. Alipotea on a Saturday. Then tiko must be like 2 days akapatikana. Oh yude. Konege. Si account ya ngoma timere batakanya. County Maseno ka MCS approved recruitment panel. The county assembly has approved 5 nominees for a selection panel to recruit the county secretary, CEO of the county public service board and board members.
Anno kan report mondi kod osip na Isaiah Gwengi. Yes. MCS snaps government address. Only 7 of the 23 like keep MCS attended the governor's Joshua Irungu State of County address. Boniface Gikandi on the report market call mano. Kari nyime. Embu and my sacking was political, says Biriri. So Biriri was sacked. Okay, sacked warehouse system council. Chairperson Felicity Biriri has claimed her predicament was politically motivated. Manego ngema. Embu. A county receives 22 million medical gear. Busia County has received medical equipment worth 22 million from Dominica Afia, including a digital X-ray, EMR system, and cervical cancer screening tools. Quantigo Eco Mabusia. Tulumari mono mesom which you come with a laknya kitemara apart kola video. Lies what? Lies, horror, trauma. How Kenyans fell victim of Russia's war recruitment. When you know you come up in the was a bit of Makogandajo Kenya, Mabindi, you watch a niggido, which we call Mag TJ Pinyamako Katakamano, Giu Dreno Ketgi, Kenogi Gomana Luenje, come up in a channel. Itemara Parkulaboro, Manokanya loan, auction, and eviction. Bitter plot fight threatens woman's home. What began nearly 40 years ago as a simple loan agreement has grown into a bitter legal dispute that now threatens to leave one woman homeless with property worth 15 million at stake. Some report make it call mano ite maraparko daboro. Ite maraparko daboro kanyo maliga ngomotimre? MP supports shoot to kill order. Panwa timenyoro wechewa manien. MPs mama lindi ko to support parano manu kelo kodaka jote logo muchungne weche magari itakwe. Malindi MP Amina Mnyanzi has backed Coast Regional Police Commander Ali Nuno's shoot to kill order against the criminal gang known as Mawozo. Hey, I support them. I support that. Yes. Those things are terrorizing people in the coastal region. Exactly. But then let the law take its course. Yes. Okwadwa mob justice. Mob justice wadagi. Lakini ki yudo police ko yudo kaja janjore timbre marach ko japin kaone okang. Kabisa. In Muranga it's a DH tutors protest work terms. Learning in early childhood development and education center was paralyzed on Monday after some teachers staged a peaceful demonstration to protest over alleged unfair employment terms. Exactly. Alarm over rising defilement cases in Eldoret. Eldoret's senior principal magistrate Daniel Sifuna has raised a concern over their sharp rise in defilement cases in Uasin Gishu County, warning the trend is alarming. Odonjo Uasin Gishu. Just here to a county officer held in a Jigo robbery case. A police constable accused of involvement in a violent robbery at a Jigo trading center in Bondo sub-county will remain in custody for 7 days as investigations continue. Marco Wino was arraigned before CIA resident magistrate J.P. Mkala, who allowed pre-trial detention, citing the risk of witness interference. Yes. Owino was arrested on Saturday night at his Holo police station in Kisumu County. Some reports market called Mano Condiko the Migosi Isaiah Gwenge. Isaiah Gwenge ni manyo ko moro gwenge ko mamwalo kocha. Itemara parko do chiko nyakol mngajua ngini kote ndeko da wechigwe ko magowala mabende wacho nango. Traders seek fair competition as state finalizes views on new bill. Some report makamani itemara parko do chiko itinero mara prario gin kaka omenda ringo Bomonroma Nairobi kit pimo koda pinjagwe kuma oko nyakol magajong ginweche gwe kuma gwala ambiro laknya ki itemar prario koda chiel itemar prario koda dio nyakol magajong African ways on cost gains in shipping reforms which gwe kuma gwala ka utulu mari mono binon which market kol mano mabino timre pinje maoko wachi Zimbabwe chanika Zimbabwe in plan to extend president's term. I saw this yesterday. Zimbabwe koroto dwa kelo chik manyien ma jopiny ok bi yiero ker to MPs mabro yiero ker kendo chik ni ko bedo to nyiso ni migosi the current president migosi Emerson Mnangagwa is already 83 years old biro medo bede telo for years coming. Ochalo gi jirani. Inge jirani. Good morning our neighbors.
ite mar prayo kod ochiko gin leno opogore kanyo magute fombo kod keyo. Ite mar nitie oboke mabalang' kanyo mabende wacho real estate kod ute mopogore kaw thuolo mari mondo mi non report maket kod mano nyakol Mogajwang. Ite mar 30 gin Gajameli kod Kwano. Ite mar 31 gin weche go mag ohala matindo tindo. Ite mar 32 gin mana weche go mag ohala 33 laka nyaka 33 yes nyaka 34. Ite mar 35 weche go mag ohala matindo tindo lake kanyo bed maneno jogo magoro lal godo sechaket kanyo. Standard onge kod kata mang'eny ahinya. Ite mar 37 ntiere weche mag tuke kanyo. Aneno nyadendi moro kanyo miluongo ni Dagoretti Mixed High School Faith Amasa in action. Otugo miluongo ni mpich lwedo handball kata handball ne kod Mogajwang. Wane tam one cha otugo handball handball in tam one It's time to kneel and pray as team gear up for 2026 Tam One Games. Only Dagoretti Hill and Dagoretti Mixed Secondary School defended their trophies last year. Hospital Hill and Mwiki put their titles on the line as hockey begins this week. I didn't know. Japan will tell us. We are having Kupet Secretary General Moyer Manyen. A student Maradeko Nyakol Mogajwang kago wanga anaka wuduegi otuere kanyo kendo Japan tuke osachakre. We will want to know. We didn't know. What do I follow tuke gieki makare Nyakol Mogajwang. Kapo ni tuke osachakre gwenyi we mondo miwange ni tuke osachakre mago mag Tam One koso hoyo. Ite mar 38 wendo kanyo over to purone weche go mag tuke over 240 players eyeing sterling prizes in 2-day tournament. Okay. Kathulo marano kantie weche mago mag basketball ben ntiere kanyo. Kathulo mari mondo mirang tuke go eko kapo ni jaera mag tuke maket kod mago. Ite mar adi ite mar okelo timonango okelo ready to lead Lionesses newbies ahead of Nairobi Sevens. Yes. Then piny kanyo ntiere league disruption ahead of Kasarani and Nile closure. Iloro gi ketimone gi miluongo ni revampment and renovations. Yes. Nyakol Mogajwang nyalo kawo thuolo mari mondo mi isom weche geko maket kod mano. Ntiere ratego moro kanyo miluongo ni ng'awa. Can Liverpool dare throw away caution to the wind? Jora magadula nonro tok Oboke ni rimo gi kanyo yud ni to weche geki dinad London BBC emanon dikeli pode kata weche geki maket kod no. Nyakol Mogajwang mano be madi chopwa giko mar yudo weche geki mag Oboke. Okinyi ni eri maket kod ma kata kamano kapok watieko ntiere ote machuok mabende osechopo kaendi. Ayo kanyo luongo ni owacho kanyo ni Mwalimu Charles Lwanga from Nyamira County Kenyerere basement area well tuned in TBT time Moody odonjo kanyo kod osiepege kaka Lavi Kwamboka, Sylvia Mora, Weldon Nyaore, Jacqueline Kwamboka, Rafael Musuku. Iluongo kanyo ni Charles Lwanga. Karibu sana Charles Lwanga machiegni chenro. Iluongo kanyo ni intirie kod ng'awa kanyo Antine kod John Obongo. John Obongo wacho kanyo ni osedonjo chon kendo en kodwa e chenro. Wacho kanyo ni an John Obongo SSG Somalia Mogadishu mano wuod Migori. Wacho ni entie chenro kendo yudowa e yono ero makare. Brenda Sadi ma wawang'o neno kada ke ikaw sekalo kanyo 43 ma notok saa achiel mar okinyi. Erokamano Nyakol Mogajwang mabende ni bet piny kendo yudo thuolo mar yudo weche geki mag nonro mar Oboke kanyakla kod weche manyien mabende nowakelo ni yo mondo mi wamodh pi machuok ka waduogo to wabiro kanyo koda twak no ero manimba ma kawuono chieng' tich ang'wen. Brenda wadhi bedo koda wendo. Wendo mwadhi bedo godo en ng'awa. Wendo mwadhi bedo godo Nyakol Mogajwang ok en ng'at ma samoro nyine wang'u to ok en ng'at ma osebudhone ahinya. Iluongo kanyo ni Migosi Richard Owuor Agot. Richard Owuor Agot ni en jagoro manyien mar duol makelo ratich jopuonj Kupet mabende jopuonj Masiaya noyiero kendo kete kom mondo mi otine jopuonj makono. Penjo maduong' Simomos penjo maduong' en ni japuonj bong'e tije gimomiyo noyiere. Midhiero mage mosebedo ka chando kaka Jokupet kata jopuonj go eko
Masiaya. Bang mano ango bedo koda gimoro moluongo ni Career Thursday. Yes. Career Thursday e wanono ni tang'o mitimo ma miyo inyadolo kumbo. Yes. To nichako time karang'o nyakon Mwajwang. Wadi bedo koda wendo mano Mikae Maureen Odera. Yes. Maureen Odera masani koro en kod kambi ma itede kuon mamele kata bage kek iwo ma Kisumo. Ichamo ka kek? Maber ahinya. Koro kik wuoth nono? Kik wuoth nono. Owuoth komanore. Kelna nyabath kek. Aneno ka producer mara japuonj wacho ni en kawuono kowuogi. Orito Modesh Bakers ma bende limo kawuono kod kit mwandu go eko. Aneno ka producer mara yiengo wiye ni si banduki. Mheshimiwa Rais, mimi ni Edwin Sifuna. Mimi ndiye Edwin Sifuna. Na mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Dikanyo hema wewe nyakar Mwajwang wakao yoyo machok waduogo banki ne machok omodho pi. Get ready to elevate your business